Aput mabiro tayo chenro mar chulo jogo mane oyudo hinyruok kod familia ma wedigi ne owito ngimagi e ng'anyo koro chamo muma mar chako tich ayanga. Apudno nochuog kod jatend piny Kenya William Ruto kendo telie kod Profesa Makao Mutua kod jatend riwruogo kinde Faith Odhiambo duto mosingo maneno ni chenro no okete lai kendo tim e yo mar adier. Juma achiel tok chuogo aput mabiro tayo chenro machulo jogo mane oyudo hinyruok e kinde ng'anyo chakre higa 2017. Apudno kawuono nochamo muma e kar bago romo ma KICC, gino mamiyogi thuolo mar chako tich ayanga. Profesa Makao Mutua mabende jakom mar apudno nowacho ni gibiro timo makare maneno ni gichwalo paro manyalo tayo ng'anyo kaka owinjore mani nitie dwaro mar ng'anyo e yor kwe maonge jal mawito ngimane. I want to say and make this very clear. Protests and demonstrations do not have to turn deadly or violent. The purpose of demonstration and protest is for the people's voices to be heard. Korka kore, jatend riwruoge okinde pacho ka Faith Odhiambo mane omile mo mar jalup jakom apudno nowacho ni ong'eyo ni weche osewachore wi yiero mare. Kata kamano, osingo ni ting' mare e neno ni tim mar kelo hinyruok kod tho mar oganda e kinde ng'anyo orumo. The tale of forgotten victims languishing in untold pain while holding on to the perpetual illusionary hope can no longer be the Kenyan story. I take up this responsibility and let it be known that I have in no way betrayed your trust. Let it be clear that access to criminal justice remains critical to me. No medo ni chenro no ibiro time yor adier. Paro mano sir kod Makao Mutua mano wacho ni okang' ma jatend piny William Ruto chuoga apudno en yor siro tij riwruoge mopogore opogore makedo ne ratich oganda. Do whatever it takes to reinvent Kenya's victim reparations framework into a model that prioritizes the needs, rights and interests of victims. Such a process does not belong to the members of this panel. It belongs to the victims and the common mwananchi. Jatije mar bad migao madoho Winfrida Mokaya manotayo chenro no machamo muma owacho ni chuogo apudno en ranyisi mar keto e tim gigo manie pend chik. This assignment is central to the foundational tenets of our Bill of Rights. And today, by swearing in this distinguished panel, we are demonstrating in practice that the Constitution is alive, that this Constitution has breadth and is responsive to the needs of the people of Kenya. Kata kamano, Mokaya olero ni kata obedo ni jogo mano yudo hinyruok kod familia mano wito wedegi e ng'anyo ibiro chul. Nyaka ng'eyo bedi ni chudo makamano ok nyal dino fuok matho no weyo gi God. My hope is that through your work, we shall carefully exhume the painful skeletons of violent protests, confront them honestly, and finally bury their ashes, assuring the nation that such episodes belong firmly to the past. Efinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Jambetre Moal mar boma mar Gome piny Kongo, Laktar Judy Nkumiri Onyongo chung jokanyo